Ne korongwa jonga semi weche manyien isebedo gi ng'eyo kaka gweng' mintiere ochiew machiegni kidieny machielo ma en nonro mar gazet nyinga Sharon Ong'ao. Kaka pile waneno gazede ariyo miantiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor weche mabende aneno komi pek e gazede okiny makawuono gin thor weche mopogore opogore. Daily Nation kanyo nwasenyisi motelo ni thor wach mabende gimiyo pek en kotenre kod weche mago mag somo. Inyalo paro bang' duola kata mana riwruok mar Kupet, mano mar jopuonje mar Kupet bang' kono ne gisechungo ng'anyo margi. Jokanyo mage gi counties mopogore opogore to koro oseyo dwaro mano mar Kupet, mano mar chungo ng'anyo makamano. Kopogore gi mano, The Standard thor wach mabende gimiyo pek en kaluwore kod limbe mabende jatend piny William Ruto timo e piny mano mar China. Kabende gisani gindike kanyo gi dholiech mo projects modet. Dibende piny China pod osingo timo chenro mamoko e pachoka mabende biro bedo kamenyo kata mna medo kwan mago mag gope mabende piny Kenya nitiere godo ne pinyno. Abiro bedo kalero ni mathoth. Kok mano okan kenda antiere ka jafwambo wadwa Hansel Oyango. Hansel ichiew nade? Achiew maber Sharon. Seb molo ka mondo alidh ne nyikora mogi achiel ariyo manie gazet. Wabiro ka gikoyo mang'ich kawuono nyidho moro ni Nairobi ka. Kata kamano wan ka wadwa ng'iyo weche kaka mag Haiti, obila ma Haiti ywak ka ni manyonge monego chulgi odeko. IBC be nigi weche ka jomoko lieko ni nyaka beni jotendgi no mie mit bilie moro. Standard Cabo oyango ni jotije sirikal idhi medo sara. Wan gi limbe jatend piny, iwacho ni jatend piny olimo Xi Jinping. Mano jatend piny ma China. Jatend piny ma Kenya olimo Xi Jinping, mano jatend piny ma China ka gisewachono. Gima moko gai Raila Odinga be waneno ka osemako lwet owadgi matin ka gichiko go China kochacha. Koro wadhi neno ni agwata magidhi gono kata mana okahu magidhi gono dhi duogo ang'o idhi somgi. Aya, mane paro maduong' kanyo. Koro mago gin moko kuom weche nyakorongwa jong mabende bedo kwa mulo ni Standard. Bende ahero thor wach mabende gimiyo pek piny kanyo. Inyalo paro bang' jotije mago mag serikal nyakorongwa jwang' nobuogo ng'anyo e giko mar dwe ni. Aneno kanyo komede gi omenda. Iwacho no mede gi okanyo osara kod siling bilion 1.5. Hansel yene mar mondo mwachak gi wach mar somo nikech wach mar somo ema koro omulo oganda mapachoka. Juma mokwongo jopuonjre ahinya mag skunde mag sekondar nokodhi nyime gi skul e yo makare. Nyaka sani inyalo paro kuku mano mar riwruok mar Kupet ne wacho ni koro gichungo ng'anyo bang' chopo gir miti gi TSC. Ne neno ka jo union kata mana jotenda riwruok mar Kupet e counties mopogore opogore bende gisani koro no ng'anyo ni wan winjruok makamano mabende kuku mar Kupet nochopo ok wayiere godo kata matin. Weche to thoth e Kupet ka liekori nyaka beni mibadhi moro donje Kupet ka ma weche mang'eny ma moda nono ka. Achiel kuomgi en ni waseneno ka jotelo mopogore opogore mowuok e gwenge mopogore opogore Kenya ka osebedo ka ywak ni jotelo madongo national manie headquarters nyaka beni nyo mishandle ng'anyo manyicha nitiere. Kendo nyagi wacho ni jatelo Misori nyaka beni nyodhi ataro ma chik ka nyo luongo ng'anyo nyo wacho ni ng'anyo osegol oko. To Misori nyewa neno kata kowuok oko mowacho nang'o ni en kaka jatelo nyen gi en tije mar mondo ta ogol leadership, onyis ranyisi ma leadership. Makoro wacho ni nitiere gik manye TSC osetimo ma nyowacho ni mago nyoneno noromo mondo giluong gikir ng'anyo oko. Kata kamano wacho ni nitiere moko mapok otim but mapok otim go oneno ka gima TSC manyo pesa kon gi koni mondo ne ni mago tim. Achiel kuom gik manye iwacho ni nyaka beni nyokelo luore e Kupet en ni osach jopuonje e dwe ma okalo ni noko ng'ad pes Kupet. Nitiere atamalo 1.8 ming'ado ga dwe ka dwe kowuok osach jopuonje. Mamane iwacho nyaka beni nyomiyo Kupet luoro nang'o ni sirikal nyalo tieko gi kowere gi weche mag membership mag kolure gi membership mag Kupet. Nikech samo king'ado pesano matiende ni i undercut kata ing'ado tiende Kupet nikech koro pesa gidhi golo
kanye. Nye waneno kama Zablo na Wange mamano jagoro ma Kuppet Kisumu. Nye wacho ni jopuonje mang'eny nyoko mor gi wach mar chungo ng'anyo manyo chunguno. Gi jotelo mamoko mopogore opogore. Ting'eni gima mako dhok e kinde maber kada mana jotelo mopogore opogore ma Kuppet e counties mopogore opogore wach mabende kada nwa kele weche manyien okiny makawuono. Gima wang'o igi ok kada mana ni kaka ng'anyo ochung'. En kaluwore kod romo mabende ne gibedo godo. Ne gibedo gi romo mano mar NGC. Mano romo makelo kanyakla wacho ni National Governing Council. Mano chieng' Jumapil, mano mar juma mokalo. Don no ka ng'anyo to nochungo chieng' wuok tich. Mana giyiere ni mae juma margi mar ariyo mabende pod gibiro bedo ka gidhi e ng'anyo. Kaluwore kod moko kuom ogirimiti maggi mabende pok ochopie kare. Koro gipenjore ni obedo nang'o ka NGC kanyakla kod joneba nobiro kanyakla. Ting'eni nebo riwo executive secretaries mago jogoro mopogore opogore mawuok e branches mag 47 mago counties 47 mantiere pacho ka. Koro giwaro nochopo nade kwasebedo gi romo chieng' Jumapil to chieng' wuok tich mano odiochieng' achiel kende. Tuchako wacho ni ng'anyo koro chungi to dwaro magwa bende pok ochopo e kare. Nye wachore ni kata mana romo manye jatend Kuppet gi TSC iwacho ni nyobedogo, iwacho ni nyok gibedo informed gin nye gikera ni romo ina nye ntiere ma iwachore ni bang' ka nye giseromo ma gisewinjore ni ng'anyo dhi e jumbe mar ariyo kata gin nye gibuok mana kaka isewachono. To gima duong' ahinya kaeri en ni wachore ni jotelo moko a few ema nyodhi oromo gi TSC makoro kanyo nenore ni mibadhi moro nyaka bed ni nitie, nyaka bed ni nyose luongi bathe modine gi gimoro e lwetgi mano koro ema liekore ema wachore ni jokanyo mag Kuppet neno kamano nikech jopuonje e ground to wacho nang'o ni dwachgi poko chopi to jotelo mamalo kocho wacho nang'o ni dwachgi osechopi. Koro penjo manya penjora niya gik makoro Kuppet sani jatend Kuppet nye wacho ni magi ok gik ma ne Nat wacho to ne gikwedo ni Nat gin weche ma Nat wacho go gikia to koro mae koro e language masani waneno ka koro Kuppet be koro kata wawach ni jatend Kuppet nikech nyaka be ni nitiere pogruok moro e paro ka jatend Kuppet be owuok oko nang'o wacho nang'o ni nitiere gik ma osetim, promotions osechaki, weche mag medical cover iloso gi mamoko to mage the same things mane Nat be ne wacho nang'o ni osetim. Koro gima penjo ni ka ne gigi nosetim to kara to ng'anyo mar jumachiel manyicha giketo wago ni to ne marang'o. Mane penjo maduong' kok manya kor mgajwanga ng'eni wach makama kelo bagni e skunde mopogore opogore nikech kaneno ka pach jopuonje mopogore opogore mabende naneno ka donation odadhogi kaluwore kod oboke mabende gindiko. Giwacho ni thoth skunde mago mag sekondar nyaka sani nitiere mokuom jopuonjre mabende chopo e skul jopuonje onge, jopuonje bende nigi bagni wadhi koso kik wadhi. Bende koni some wach makama omiye peke ite mano mar 4 gi mar 5. Bende aneno ka moko kuom jogoro mano mar Kuppet e counties mopogore opogore. Koro gidwaro mar mondo mi jodito mago mag Kuppet ogwetao gidhi kaluwore ni ongisebedo ka gidhiro dwaro margi e yo makare. Kuom ranyisi aneno kanyo jagoro mano ma Vihiga, mano jagoro ma Kuppet e gwenge mag Vihiga, Sabala Nyeni owacho ni ponono ni gisebedo ka giwuok oko mar dhi ng'anyo to iloso kodgi miyo gimit bilie moro matin mano biro bedo ka thiro kata mana tije mage. Kisomo ite mano mar 4 gi mar 5 nyakwarom gajwang bende aneno kanyo TSC ne ok ogolo kingeni kinja kanyo mar Kuppet mana kaka nise wacho kisebedo jakanyo mar Kuppet osachi ntiere kaka i-deduct kata igolo pesa dwe ka dwe mano kwana tamala 1.8 mabende dhi ne union. Naneno ka dwe mar 8 sadi koro wadi dwe mar 9 osara mar dwe mar 8 ne ok ong'adi makoro nyiso no kelo koyo moro ne Kuppet kaka ginyalo bedo ka gitayo tije mage. An gima nyalo wacho ni kade be ni Kuppet nigi ratiro kata ne wanyalo to nang'o ne gin gi right ma ng'anyo based on gik ma wacho ni TSC pok otimo kata sirikal through TSC pok otimo to koso ng'ado atamala 1.8 mar osach jopuonje madhi ne Kuppet ni ok onego bed ni buogogi nikech magi samoro nyalo bedo mana scare tactics moko ma sirikal timo mondo timang'o mondo o undercut jotelo ne gidok ne jo members
to gipenjo members nango ni maeri otimore uneno ni watim nango gin gi national committee governing council gin goro moriwo jotend kupet mopogore opogore e branches 47 e county mopogore opogore Kenya ka mano botingo members apar mar national executive board benie iye kanyo ang'ane mono ku jotelo go biro kamoro achiel mondo gipenjo ni koro ma waneno kotimore waneno ka pesa monego bed ni ng'ado ok ong'adi to jopuonje nigi ratiro ma penjo sirikal ni pesa monego ung'adi ung'ado nang'o ok ung'ado nang'o to kok ung'ade to en paro mane ma un godo kosu paro ni ubro ng'ade gine ne dwe mabiro nikech mane e yo maneno karo nego bed ni luwo nikech gisebedo ka gin gi consultation all through gisebedo ka giriwo paro kamoro achiel gisebedo ka gichalo joma ni kanyakla to sani koro waneno ni kara kanyakla gini ne en mana screen saver ma incha waneno mana e TV ka bende gineno ni ng'anyo ma bende gitim en mana ng'anyo ma kayiem ne ono kok manya kod ng'ajuanga ng'ini weche motende kod ng'anyo mago mag jopuonj ma kupeto bro bedo kolunu machiegni kata bed ni ng'anyo ma kamano koro nosechunga to nitiere cold war moro kanyo ma bende koro pod dhi nyime kwadhi mapiyo piyo e ite mar 2 gi mar 3 naneno kanyo report ma bende nochiw kanyo kod apis auditor general pachoka mano Nancy Gathungu kaluwore kod omenda ma bende piny owacho osebedo ka tiyo godo ne chulo okinde mopogore opogore pachoka ahinya kaluwore kod buche ma bende osebed ka itero e doho anno kanyo kichako kod duol mochung' ne weche mag yiero mar IBC iwacho ni law firms kata mana kembe mag okinde e pachoka iwacho ni biro yudo kanyo siling bilion 6.2 kaluwore kod bura mopogore opogore ma bende ne represent kata ne gichung' e law duol mochung' ne weche mag yiero pachoka nyaka sani bende hanno kanyo nitiere farms mago madirom 11 mago mag okinde ma bende iwacho kanyo ni biro bedo ka yudo bende omenda makoro chwe siling bilion 1 kaluwore kod services mago mag representation mag election petition nyalo paro ng'ur mar yiero mar higa mar 2022 to ma ring'e ni mana service charge ema biro bilion 1 kama nitiere legal fees moko mopogore opogore ma kata county government bill iliego ka ni onego bed ni chulo kembe mopogore opogore law firms mopogore opogore Kenya ka mano law firms madhi mana 44 omenda machopo mana bilion 1.3 mano county government kende to mano mana mar kind higa 2022 nyaka sani mano ka ki back date to omenda no biro mathoth ahinya law firms moko miwacho ni IBC onego bed ni chulo gin ji kaka Olembo Oraro wan ka gi Samba Advocate manigi 50 onego bed ni chulo 50 million gin pesni madhi mana e million pesni modhuro to parni magi gin osuch jopiny to kendo wachre ka nang'o ni nitiere e wi pesni monego bed ni chulo auditor general wacho ni e wi pesni monego bed ni chulo law firms go nitiere pesni ma ondik ni onego bed ni chulo but onge obok ma yango malong'o nang'o ni magi pesni monego mai pesa man kaka ne wachopo e deal ni to mai kaka onego bed ni wachulo pesa to mai kaka winjo nitie matiende ni structures onge manoket malong'o ma iwacho nang'o onego bed ni chulo godo jogi momenda machal kamano en omenda mathoth ahinya ma kigo kwande to law mana milion 220 gi wiye kako yange to bende kata mana jotelo bende aneno ka iseyo apis auditor general mapachoka bende seyo jotelo mopogore opogore kuom tiyo marach kod okinde mapachoka kuom ranyisi ineno kanyo kwana mago mag okinde ma bende gavana ma Nairobi nego bed ni chulo wacho ni no hire kata mana nondiko e tich kata mana wacho ni no hire services mag okinde 46 to county nigi okinde mage wacho ni county nigi okinde mage 26 koro kimedo 46 gi 26 mano mar winjo kata mna buche mopogore opogore ma bende samoro sebede kidonjo ne sirikand county ma Nairobi nyalo ng'eyo kata mna kwan mag omenda ma bende gibiro bedo kichulo kanyo neno kanyo the amounts wacho ni what law firms want from city nitiere milion 865 kanyo ma bende koro sirikand county ma Nairobi en gowi ma bende bandhoge mano mar higa mokalo nitiere milion 34 neno kanyo Momanya and Associates Advocates nitiere moro milion 285.57 gin pesni makore gi lach
ma koro nyiso ni japiny ema safa nikech number one cases ma kaka koro wach mar IBC ne en kes achiel miwacho ni Azimio la Umoja ema ne otero kese doho ma koro penjo ma penjore ni koro legal fee madhi mana bilion 6.2 ma IBC onego bed ni chulo ni nochope nade to law firms gi en tich mane maduong' ahinya mane gitimo monego bed ni chulogi pesa. Ang'e ni kes ka kes niga gi kategori mare gi chudo mare. Kata kamano an anyalo yie gi Auditor General Nancy Gathungu mawacho nang'o ni pesni mathoth nyaka bed ni nitiere kaka ok nya yang kaka onego bed ni tiyo godo e weche mag chulo law firms opogore mag IBC mano chung ne IBC gi mano chung ne county government e doho mana mapiyo Hansel wadong gi matin dakika par mar mondo mwatiek nonro mar gazet kod mapiyo ite mar abiriyo nyakorom Gajwang' bende nitiere Ogai mano mar obila makojolo Gilbert Masengeli manyaka sani nineno kanyo ka jang'ad bura mano mar doho maduong' ma pacho ka Lawrence Mugambi nonyise mar mondo mi ochopo nyim doho chieng' tich ang'wen mano odiechieng' makiny kaluwore kod bura ma bende isego obila mapachoka kuom mako oganda mapachoka e yo moko winjore mano kaluwore kod owete adek ma bende nomaki e kind thuolo mar jumbe ariyo mokalo chieng' tarik 19 mar dwe mar aboro mano mar higani manyaka sani ndachgi pok ofweny kata mana pok ofwar nyaka sani neneno kanyo odiechieng' manyoro okinde ma bende nochopo e doho e lo Masengeli nowacho ni odhi e tije moko e pinje maoko. An gima nya penjora nikech nyaneno wachno e news ma nyomako dhoga ni kara koro doho ni ng'ama winje ni kaka koro ng'at monego bed ni enforce sheria Kenya ka ema ok winj doho koro japiny bro winjo doho mane penjo manya penjora nikech wach mar owete manomaki Jamil gi Aslam Longton kod activist machielo miluongo ni Robert Bob Njagi manomaki ma iwacho ni obile manomako koro nyo luong IG makojolo nyo luonge nang'o ni mondo timang'o obi oler ni jogo ni kure nikech nitiere police station aparo ma Kitengela manowacho ni Njagi nitiere police station kono mate ni koro nyaka bed ni nitiere evidence ma kuma jogo nitiere to kata kamano kanyo luonge e nyim doho mondo onyisre o kata wach kuma jogo nitie nyoko chope e nyim doho makoro wapenjore ni yawo koro ma Inspector General emo chakot kama don koro kinde magi manochopo e loye to kinde ge wacho ni oonge pachoka odhi tich e pinje maoko to kodhi tich e pinje maoko ni penjo mapenja ni nitiere procedure maka ng'ato ko apia e nyim court onego bed no luwo ko o inform court ma okirit chieng' makoro court osechopo koro kinyiso court nang'o ni odiechieng' ma kama kawuono aonge aoro kinde to court nyogolo someone maler nang'o ni ene manyako apia in person manya neno kata mana ker ma LSK nye agiu nang'o ni kama koro osechope ni jalni onego okete onego maki okete e jela nikech mano chayo doho koro warito mondo ane ni Thursday ang'o matime samoro nyalo chopo e nyim doho tibaye ndani monde to pani Thursday ne odiechieng' makiny chieng' tich ang'wen odiechieng' makiny Nyakorom Gajwang' doho chiko Masengeli mano Ogai mar obila makojolo pachoka mar mondo mi ochopo e nyim doho mar mondo mi duok buche makamago Jose dwar dhi bedo gi okil Kamaloka gi jakede ratiro mane twak e chenro mar piny mar mondo mi gikol mathoth nikech okata mno wete adek gi kende mosemaki waseneno obila kata mna jogo eko ma bende iseyo ni gin obila ka bende mako kata mna ji aoyaye mana ka ji ng'iyo neno mana kama alanga odiechieng' alanga nyalo paro jafwambo cha bang'e obila odogo wacho nang'o sama gimako jino ting'eni jobaisi to pod wakia ni kure mane wach maduong' Nyakorom Gajwang' kata kamano hang'eni nitiere kata mna moko kuom oganda ma bende nolala apoya nono moko kuom gi bende nomaki e kinde ng'anyo mago mag sundo piny owacho duto te hang'eni nyadendi Jose Dwar biro bedo ka twak kanyakla kod wende e ite mano mar aboro
Sane wacho ni pesa nindo Homa Bay. John Mbadi jatend migao mano mochung' ne weche mago menda e pacho ka. Koro naneno kanyo ka IBC bende koro oketo thuolo no ayanga. Inyalo paro nogwele kod duond bura mano mar ODM kaka jaod bura. Sane koro IBC bende koro noseketo thuolo makamano nono. Koro rakruok koro nitiere ka Hansel. Ng'abro bedo kaka okar Mbadi. Mano wach maduong'a. Wach makamano bende naneno kanyo ka speaker mano mar od bura maduong' ma pacho ka mano Moses Wetangula. Bende no se declare kata mano yango thuolo makamano ne ni nono. Koro waritane na ni gwelo ODM biro bedo ka keto ng'a kar Mbadi. Kanyo koro ODM nyaka koro beda motegno nikech koro kik gitim anyawacho nang'o kik gimi bura nyawo be kik gimi party nyawo ni obeda gima democratic nikech ODM to ang'e ni dino ochung'ne democratic obed gima democratic omi ng'ata madwaro chance no opportunity mar express kata mar laro kom no e yo moyangore ma ng'at mo oloyo ema mondo mi kata kamano to waseng'e ni weche aina gi samoro ji iluongo ga bath tent kata to ji winjore to mano be onge shida nikech ka ji owinjore ma kwe nitie mane kwe gima wadwaro mano be miyo party samoro timang'o samoro party save pesa makoro kar mondo party otigi omenda mathoth e weche mag yiero to koro miyo party bende reduce expenditure miyo party bende neno motegno ka ji wacho nang'o ni party mar ODM oriwore to ken kata mana Mbadi kende aparo nitiere by elections moko be mawarito ka by elections mag gwenge adek ondika ni wan gi gwenge adek mawarito ka ma ji nyicha Karopi Wandai be wan go wantiere gi Magarini Magarini be wan go Banida Ugunja ging'eny ka makoro wadwa neno ni IBC dhi tayo gigi nang'o ben opportunity mar miyo IBC mar loso nyinge nikech elections mokalo ne wang'e ni chochni mang'eny ne nitiere kuonde opogore ma IBC ji poko oganda mathoth poko trust gi koro mae en safar manyien ne IBC bende mondo gitem loso ka gitimo malong'o nyalo restore public confidence kuomgi. Koro wach makamano nitiere nyakwar Mgajwang' e ite mano mar aboro. Koro ting' bende nitiere ni duond bura mano mar ODM mar neno ni ng'ama koro ibiro bede ke gwelo. Ibiro bede ke ng'iyo nikech aneno maling' ka ibiro bede ke ng'iyo profession mar ng'ato kosi ibiro bede ka ing'iyo gender. Iwacho ni kit chwech ng'at ma miyo koso ng'at ma wuoro kosi ibiro bede ke ng'iyo profession mano ng'at ma bende biro bedo ka igwelo kar Mbadi. Wan waketo mana wengewa itwa bende nitiere oko kanyo. ODM ko andika wabiro bedo kwa lendo ni thuolo makamano to koro seket nono. Kopogore gi Manyakwar Mgajwang' ite mar 10 mana mapiyo Hansel wang'e mana kuku mag weche mopogore inyalo paro ng'anyo mago mag jotije mosebedo ka tie paw ndeke maduong' ma pacho ka mano mar JKIA kaluwore kod wach mar Adani gisebedo ka giseyo kambi mong'ere kaka Adani ni kibed ni gidwaro kawo paw ndeke ma pacho ka. Kata kamano aneno ka jodito ma pacho ka madirom 16 nego bende wuok odhiambo makawuono ka dhi e piny mano mar India mar nono wach makamano nitiere ite mano mar 10 kaluwore kod oboke ni aneno ka wuodhgi gichano tiyo kod ndek kalapapla mano flight KQ202 mano rom kanyo sa 10 mamidhiambo mane bende dhi e piny mano mar India ji 16 te dhi mana nono wach Adani mai Kenya wantie giwacho ni gidhi benchmark gidhi ng'iyo projects ma Adani osetimo in the past e gwenge opogore India kochacha ka ginono mondo gikel report mondo nikech Adani osebedo questionable procedure mane otigo do kani imiyogi tenda kata mana ni iwacho ni omigi thuolo mar tayo improvement kata mana gero JKIM mondo obed e lony manyasani e kiwango manyasani to delegates gi 16 gi iwacho ni ka gidhi kocha onego bed ni gibedo gi
buche mopogore tinyis gini apaga ngwen gi gin jomagi nikech nitiere senior managers iwacho ni managers madito mago mag ke Kenya Airports Authority kanyakla kod jodito ariyo mawuok e apis Attorney General makoro keto kwan makamano 16 aparo ni koro group ni nyaka ne riu ne kel senior managers gi jok ma Attorney General mago koro jok ma dhi ng'iyo e weche mag sheria kaka Dani osebedo kata weche gi e gwenge mag India kocha ka be gisebedo ka giluwo sheria mag pinje makonogo weche mag National Treasury to nyalo dhi ng'iyo nang'o ni ka gidhi kocha cha ka giyudo project ma Dani nosetimo in the past ginyalo estimate ni project ni bro cost pesa di to jo otime nang'o ten en for how long maka gibiro Kenya kato gipimo gi JKI gineno nang'o ni koso nyalo bedo ni nitiere kuma ne wakier to kane nitie kuma ne wakier wanyalo luonga Dani e mesa kendo mondo wari negotiate tingeni gima jotije matie paw ndeke mar JKI to ok giduo gir miti mabende piny Kenya donjo gi kambi mano mar Adani koro nyalo kata mana mako dhok ka bende koro jokonya auchiel kata mana jodita 16 mapachoka chak dhi e piny mano mar India marango chenro mopogore kata mana dongruoge ma Adani osechwalo nikech aneno ka gibiro bedo e piny India nyaka rom kanyo chieng' tarik 10 ma bende okigeno fuyo margi e pachoka kawuono ken chieng' tarik 4 manyiso ni ndalo auchiel gi duto te gibiro bedo ka gitimo benchmarking mano mar ng'iyo kaka Adani osebedo ka tiyo e kind mamoko bende naneno kanyo ni ma bende lure bende gi deadline mapan ne gimiyo piny Kenya mano mar November dwe mar 11 kapok gidonjo gir miti makama koro ywak maduong' ma jo piny kata jotich ma paw ndege ma JKI number 1 kiwe kata mana deal ma Adani no gin number 1 ne gidwaro gima duong' ahinya ne gidwaro information ne gidwaro ni process ma kaka nomiya Adani thuolo ma riembo JKI ni mondo oketa yanga onyis jo Kenya nang'o ni maerie kaka ne wachopo e ogirimiti ni magi benefits ma wayudo mae procedure mane watiyogo jo piny no bedo involved nang'o magi jok mane oketo seigi to Adani onego beni kaw gini thuolo marom nade to mae omenda ma Adani biro tiyogo to mae kaka gibiro duoko omenda gi to magi jotije mag paw ndege wacho nang'o ni pok otim negi gin pok giwinjo ne nitiere ndalo moko mano luongie public participation but public participation mano luongie no ne en gima iluongi sama idhi ot idwa idho bas idhi ot koro kinyisi ni nitiere public participation moro ka onego ibedie koro magi manyicha gikwedo manyicha gibuo godo ng'anyo ni gigi kokolosi to gibro dhi e ng'anyo kata gin be aya kopogore gi wach Adani no bende ite mar 13 nyakorom gajuanga neno machinglo moro ka machinglo no nitiere gachokolo moro kanyo nyakorom gajuanga dibed en kaluwore kod limbe mano mar jatend piny e piny mano mar China anene kanyo nitiere gachokolo to nitiere jodita ariyo makineno pichagi kaluwore kod machinglo makamano inyalo ng'ene gin ng'a gini ang'eni Hansel wabiro bedo kwa tieko nonro mar gazet mar Daily Nation gi limbe mar jatend piny e piny mar China wachaka ne gi machinglo no machinglo taneno ka jatend piny wang'eni higa mokalo nodhi China to nowachore nang'o ni dhi ne China kuro ok nonyago olemo mane igeno ni mondo nyagi kata kamano wang' ni to biro gi ogai ma ODM Raila Odinga makoro gisedhi godo kono ji ariyo koro kae makoro wacho now where were we before we got rudely interrupted koro rude interruption ni nyalo bedo ni ne ng'anyo mopogore mosebedo Kenya kama ne kwedo wuodhe mag jatend piny e pinje mopogore maonge olemo moro amora ma ginyago koro osedhi temo mondo otim nang'o oti gi opportunity ni mar ensure nang'o ni SGR ochopo Busia kata Malaba kendo nitiere nderi mopogore ka mowacho ni odhi manyo hola mondo sirikal mar piny ma China okony Kenya mondo oteme otiek ndernigo koro mage gik ma odhi ne kucho ma wan hope ni onyalo duogo gi ber moro to ber moduogo no kik bed ting maduong' ne jopiny nikech mage gik ma jopiny be ywago gope mang'eny go
be jopiny yuago ni mago gin gope ma ok jopiny ok dwa. Gin gope ma bende nuro oganda ma pacho ka. Itimo gik Nyakorom Gajuang ka yudo thuolo bende wan isom romo mano mar jatend piny Kenya kanyakla kod jodito mopogore opogore e piny mano mar China. Gidhi romo moro odiochieng' manyoro ang'eny jatend piny noromo kod jatend piny mano mar China gi jodito mopogore opogore mawuok e piny mano mar China mar bero tudruok e kind piny Kenya kanyakla kod piny mar China. Kata kamano romo ma bende nodhi hie biro bedo kachako odiochieng' kawuono nyaka rom kanyo chieng' tarik 6 mano romo mar 9 mong'ere kaka China Africa Cooperation ma bende chakre kawuono nyaka rom kanyo chieng' tarik 6. Bende kani neno tipo kanosemole piny China ni neno kanyo kanodhi kod ogai mano mar ODM Raila Odinga. Ng'at nyalo penjo ni Raila to nodhi timo China. Aneno kanyo ka Daily Nation ondiko ni godo makare what Raila is up to in Ruto's China visit. En bende obiro bedo ka otimo kisera mare mano mar ombulu nikech ingeni romo makama kelo pinje mag Afrika kanyakla gidhi bedo ka giromo e piny mar China. Koro ngeni kanyo bende kisera mar ombulu bende nyalo timore yu makare mano mar AUC. Raila Odinga to sani koro nyaka sera ombulu makuma ji ochokore joma nigo ombulu ochokore nyako dhiye kata bed mana ni giwuok ni gidhi America te embro ni mano opportunity to koro wachore ka ni gik monego bedno gimotere kucha maduong' en ni sama jotend pinje mopogore opogore Afrika osetieko romo gi jatend piny ma China to luongo gi kando to embo ochiwo manifesto mare ni maeri e weche kaka onego beni wata development mae paro man go kaka onego beni watayo Afrika gi weche mamoko. Waneno kaka koro ng'at jalno mochung' ne campaign mare Dr. Korir Sengoe gi Odembo mayande ne iwacho ni ne en ga ambassador ma US kochacha mage ji ariyo masani ni mbele mochung' ne campaigns mag Raila wacho ni ok odhi kucho gimotero Raila kucho onego beni pando wayie kete ayanga to mae gimotere kucho ni sama jotend piny oserado gi jatend piny ma China to ka gisetieko tembo gwelo gi bathe to nyiso ni jotelo mae rie gima ambe an godo mae gima amba do wacho odhi us manifesto mare mamana neno ni en strategy nikech wadwa ni Kenya osetero nying Raila mbele kaka jalno madwaro ma chairman ma AUC koro kaka Raila dhi nyime nyako chak chon nyako chak wuotho koro kopogore gi dhi e pinje mopogore opogore kumoro amora ma jotend piny ma Afrika orome nyaka embendo dhiemo odhi osero mbulu kon. Aya koro Nyakorom Gajuang ing'eyo ginero ma bendo gai mar ODM odhi time piny mar China. Kata kamano romo ma bende jatend piny Kenya biro bedo ka yuoro en romo machakre odiochieng' ma kawuono nyaka rom kanyo chieng' tarik 6. Romo mar 9 ma bende ywayo pinje mago mag Afrika mopogore opogore ma bende koro nitiere China. Romo mong'ere kaka China Africa Cooperation. Ite mano mar 10 Nyakorom Gajuang ka yudo thuolo bende wan isomo obila ma bende piny Kenya nooro piny mano mar Haiti. Na nitiere ywak kaluwore kod chudo mage mago mag allowance kanyakla kod osara. Bende noseyangore ni obila maromo 396 ma pachoka ma bende nodhi e piny Haiti nosechul kanyo allowances mage mano mar dwe mar 7 kata kamano mar dwe mar 8 to pok ochula. Ka yudo thuolo wan isom nikech ano ka Hansel Willis chako donjo mane chenro mar piny dong wamulane na ite mokwongo mano mar gazet mar The Standard. Gazet mar The Standard ondiko kanyo ni more projects, more debt. Makaluwore kod limbe mano mar jatend piny e piny mar China. Kama bende koro nenore ni piny Kenya nenore ni wanyalo donjo e gope mopogore opogore. Gowi nyalo medore nikech naneno kanyo ka omenda madwarore SGR extension mar mondo mi yar kuma gach okolo kadhe. Mano mawuok kata mana Naivasha kadhi nyaka Malaba mano boda mabusie piny mano mar Uganda dwarore omenda maromo $720,000 kopogore gi mano bende aneno ka apeni mamoko bende dwaro mar mondo miyar kaka ma Reroni kochomo Mau Summit e kindi chenro mamoko. Gima timore ka ni koro jatend piny osedhi China kaka ne wasewacho ni osedhi manyo ola tachiel kuom ola modhi manyo ka iluongo ni Panda Bond en ola ma pinje mopogore opogore miyo pinje moko e currency ma China koro miluonge ni Panda Bond nikech panda to ng'eni aga e gwenge mag China ng'e lemo miluongo ni panda cha aparo ni kuma ne nyingno nowuoke kata kamano
SGR part mokwongo estimation mare wachre notigi almost billion 400 makoro second section modong ni magole Naivasha nyaka Malaba wachore ka ni Kenya dhi tiyo gi billion madhi mana 70 I mean 400 billion 720 mamano kikete e dola en 5.3 billion mamane translation muketka koro wacho ni kikete Kenya shillings en billion 720 mano pesa mathoth to Kenya ka to ang'ini sani kana mna KRA higa mokalo ok nochopo dwaro margi ma choko suru makoro penyo maduong' ni pesa ni biro chule nang'o China pango recover pesa ni nang'o kose en another deal ma pesa ni kose biro Kenya ka to yore mag mibadhi dhi rocho weche machal kamano. Hansel adwaro mar mon matiek nonro mar gazet nyakwarom Gajuang bende ko yudo thuolo gazet mar The Standard bende nitiere thor weche mopogore opogore ma bende nokwamulo kuom ranyisi chudo mago mag jotije mago mag sirikal bang' tomo dege gi lange buogo sirikal ni jotije mag sirikal biro bedo ka ng'anyo e giko mano mar dwe ni. Aneno kanyo ka piny owacho ochiwo omenda maromo siling bilion 1.5 ma bende biro bedo kimedo negi osara. Penjo en ni dak gitim ng'ama piyo kama ne lakteche kata mana ne jopuonje ka obuogo ng'anyo. Penjo maduong' en ni ka ne ng'anyo ma Gen Z obiro ka nowach ni higa ni ok med jotij sirikal osara. What has changed? Mane penjo na maduong'. Mane penjo na maduong'. Ang'o lokore nikech ne giwacho ni higa ni ok tim ang'o ok med ji osara. Wach na mogik en mana kolure gi weche mag somo. Nyoro nyaluo twak e Citizen TV. To wach mar somo mar mbalariany ni pod kelo liet mang'eny Kenya ka. Gimomiyo kelo liet mang'eny ni information malong'o onge. That's the biggest problem anika. Kendo mar ariyo anuo nawacho ka juma mokalo ka wan gi Cleophas procedure manotigo de keto gini kata jotelo go PS nyeni kachacha nyetemo explain process mane gitiyo godo. Iyudo ka ntiere loopholes mang'eny. Loopholes nitiere achiel kuom loopholes en ni gini ok nokete trial phase kapok obedo implemented. Gini ok inyaka ka gimoro ma ti roll out nationally kamano nyaka itima trial. Bende no mana jopuonjre ma bende TV maramogi no da dhoge gidwaro mar mondo mi watch bands ogola hinya band mar 4 gi band mar 5 koro gidong mana band sare achiel gi band mar 2. Gimomiyo aneno kamano nyalo bedo ni en dwarogi nikech kine e high school onge weche mag bandi. Ang'o mikelo bands e secondary nikech nyithindo gi the same nyithindo madhi kany madhi university. Koro band ni ang'o miyo onge secondary ten mane mbalariany. Mane penjo mapenjora maduong' ahinya. To bende mane penjo maduong' ma bende pod kelo chochni gi bagni e sekta mano mar weche mag somo. Bende wacho ni gimoro bende ka nyiena nyaka kel bagni makoni kod kocha. Geno maro ni migawo mochung' weche mag somo biro bedo ka reyo sekta no e yo makare. Hansel agoni rok mana kuom chopo e nonro mar gazet. Abando koro. Nyakwarom Gajuang dakika na 13 tok saa achiel mano mar okinyi. Gikanyo makelo we giko mar nonro mar gazet. Par ni kinyo gazet mar The Standard okinyi makawuono ibiro bedo kiyudo boke maiye mong'ere kaka The Enterprise. Kinyeo gazet mano mar Daily Nation oboke maiye mar mondo mi bed janyuol makare. DN2 parenting nitiere kanyo kaka inyalo embrace social media cautiously. Ahinya ne nyithindo mabende wantiere godo manitiere skunde kata mantiere ot kanyo. Weka yo matin nyadindi Josudur osekre gi twak mare mokwongo chenro mano mar piny. Orituru masani nyinga Sharon Ngao.